kolandore kuom jopuonjre. Kora mgajwang ka menyo chenro mag kedo kod kute mag Ayaki ni tiyo kod yath mano mag landruok tuo mong'ere kaka PrEP odok piny. Mabiro sama bende oyangore nok mar Ramogi bende thiro kedo kod landruok kute mag Ayaki e kaunti ma Migori. Juma lero nwa wi report mar migao mathieth bende lero ni kaunti ma Migori pod nitiere kod kwano malo mar jogo magamo kute mag Ayaki. County ma Migori na chiel kuom counties mantiere kod kwano malo mag oganda ma odak kod kutego mag Ayaki. Landruok mag kutego mag Ayaki ochung'ie 10.8 e county ma Migori. Jogo matije magitimo keto gi ng'ao mar gamo kutego mag Ayaki ma oting'o pamo, joma chuo, terore kod joma chuo wetegi, jogo machuore sandan kod yedhe, mamero ji kod jolupo gin kweth ma itudo kod kwano malo mag landruok mag kutego mag Ayaki e kaunti ma Migori. The lifestyle mar female sex worker kete okang' mamalo mar gamo kute mag Ayaki. Ok giyud thuolo maber mar dhi osiptal nikech thoth dakteche pod ok understand gi. Koro yudo ni giluor. Report ma idendo kaka mode of transmission mane otim e piny Kenya e higa mar 2009 yango ni 33% ma kutego mag Ayaki ma igamo wuok kuom oganda ma walerogo. 33% of these people acquire HIV nikech kitgi gi timbegi magitimo. Kuom mano nyaka wang'igi e yo makare ahinya e Migori County. Piny owacho ka otenore kod migepe mamoko mok mago mag piny owacho geto kwethni e ng'wech mar duoko piny landruok mag kutego mag Ayaki e kaunti ma Migori ka gitiyo kod yore mopogore opogore. Wagombo ni giduto te gibed ni ngimagi ka gidhi osiptal kata gidhi kuonde ma giyude thieth to giyudo thieth e yo makare kendo e yo ma gifeel ni gin be gin part of the community. Ji obed gi knowledge about PrEP mondo kochako PrEP to ng'e gimomiyo okawo PrEP kendo ng'e ber mar kawo PrEP. And so watiyo gi different organizations mondo konywa mondo uptake mar PrEP odhi malo. Now one of the populations that we really feel we need to do more is now the men sleeping with men. The MSM whereby we really advocated for them to come out and just to access some PrEP, being that these are now drugs that are really accessible within the health facility. Nok mar aboyunga kaachiel kod onge mar puonj makare ni kwethni mar oganda ma ong'ere kaka key population gin mokuom gigo eko ma iwacho ni pod thiro kenge mar kedo kod landruok mag kutego mag Ayaki e kaunti ni. The preventive measures kaka PrEP, wantiere gi condom use, and in as much as condom is one of the preventive measures, in Kenya mangima sani nitiere shortage mar condom, so we are fully relying on PrEP. Jokanyo mag thieth bende lero ni oganda odok chien e tiyo kod yedhego mathiro teko mag kutego mag Ayaki ma ong'ere kaka PrEP. Ji mang'eny pok obedo gi ng'eyo understanding mar PrEP. Jomoko kawe akawa tok gi ng'eyo ni ang'o momiyo muonyo PrEP. Koro nyalo chako to weye. Some of the KPs are really understood the need of that, but again there is more in terms of advocacy, the community sensitization, so that we really need looking at the bridging aspect for more key populations to really take PrEP. Nok mar ng'eyo kata stigma ma is associated gi packaging mar this PrEP. So continuation mar PrEP as a preventive measure has been a challenge amongst the female sex workers. Migao mathieth korwogego mamoko mago mag piny owacho geto kwethni mar oganda mantie ng'ao e gamo kutego mag Ayaki ka bende gijiwo oganda mondo koro bed kod ritruok makare mar duoko piny landruok mag kutego mag Ayaki. Juma, Ramogi TV, Migori.